kata gini giminyalo wacho ni significance mane kata ber mane maponono ne ubiro godo oganda mana weche mag multi-party democracy repeal mar section 2A tiende nang' wigi duto significance mane mantiere godo kata pek mane ma ponono ubiro godo. Erokamano Cleophas. Mokuongo Sabasaba Tarik 7 dwe mar 7 higa ka higa en odiochieng' ma jokenya paro godo odiochieng' mokuongo ma iluongo ni ng'anyo kata defiance mar single party dictatorship nowuok ayanga ma ji koro dhi okoni kiwe ni ena ji matine ma koro nung'o ni kata ema wuoyo e bwo mesa wadhi kama kunji mondo miwanyisi ni jokenya ok oyie gi kaka politics kata sirikal ma Kenya tiyo. Omiyo significance mare maduong' ahinya en ni nokuongo fwenyo ne jokenya ni gin ema gin gi teko ma ginyalo decide godo kaka gidwa ni mondo mi oritgi kata kit telo ma gidwa ni mondo mi oritgi. Na okelo negi fwenyruok ni kare the right kata ma tinde sani ng'ine obedo codified teno ndiki gi kore pend chik kipengele mar 37 yudo koni ng'ato ka ng'ato nitiere gi ratiro mondo mi ka en gi jowetegi gibed piny gigo mbaka kata ondik barua mondo mi oter e opis mora mora moneno ka ok ti maber kata mondo mi odhi oluor ofis no gimiluongo ni picketing kata mondo mi giwuoth e streets kata giwuoth e estates kata giwuoth kanyo miluongo ni maandamano kata gidhi gichokre mondo